Jatend bura mar National Restoration Movement okwedo medruok mar tulo e rombe mag siasa e thur kae ka koro gidwaro mondo ng'ata mantie kod dwaro mar chung' e telo moro amora mar siasa mondo mi thuolo mar chwalo ne jopiny dwaro mare. Kutane kod jagoro mar duond bura no Sarah Bodley, jotelo go oseo apisas mag arita kuom ninde tijgi maneno ni arita makare ochiw ne jopiny kendo koso tieko tulo manenore e rombe mag siasa. Bende gikwayo jende mondo mi owere kod siasa matiyo kod gimarach to kata kamano gidonje duond burano mar yudo thuolo malaro kome opogore mar siasa mag biro romo mane gitimo Kibiringo e kar chung' od bura ma Mugirango West e kaunti ma Nyamira. Kenya is a democratic country. Hakuna haja ya watu kufanya vurugo. Kama mtu ana jambo ya kuongea, mpe nafasi ya ongee. Kama unaona hiyo maneno haujachukulia vizuri, muelezee kwa njia ya upole. Si lazima vurugo. Hiyo kitu ni mbaya na tunataka serikali iangalie. Nataka kumuhimiza rais na waziri wa usalama wa ndani. Hii maneno inaendelea ya gunism na violence. Sisi tunataka kama chama tukuwe na mikutano ya amani na tunataka kuona amani Kenya. Kama vyombo vya taifa haziwezi kuleta amani katika nchi yetu ya Kenya, then it means the minister is incompetent, and we call upon the Inspector General of Police to make sure that we have sufficient security in the country and make sure that there is political tolerance. Tukuje pamoja wote Kenya mzima, tunawahimiza wote from all regions, Mount Kenya, Western, sasa tuko Nyamira County, tunakuja hizo county zingine zote. Tufunguke sisi wote, tushirikiane ili tukapate kukomesha hii maneno ya vurugu ambayo imekuwa mingi. If there is a politician that is engaging a youth to cause mayhem, a proper reasoning youth should ask that leader to provide his son or a daughter to be in the forefront. Riwruoge mochung' ne arita mag le mag bungu